Machiegni kendo moko kuom sikunde mane rang'iny mar C4 e counties ywak ni giyudo kwan jopuonjre manok madonjo e grade mar 10 kendo mano miyo giluoro ni ginyalo podho ka ok oresgi. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyowa ler mathoth. Nitie ripot ewi skunde marwako jopuonjre mathoth moyo kwan mowinjore. Moko kuom skunde mag C4 to ywagore ewi kwan matin mar jopuonjre mosedonjo e skundego. E kaunti ma Siaya, skund sekondar ma Kabura kod mano ma Mahero nyaka sani osemana rwako jopuonjre 4 skul ka skul ka gijiwo jonyuol mondo omed tero nyithindogi e skundego ma gilero ni omewo gi mwandu mag somo. Wan gi facilities maber manyalo miyo somo mar STEM kod social sciences mondo chiw e yo makare. Wan gi laboratory, wan gi jopuonj moromo maber manyalo puonjo those pathways fairly. Jopuonjgi koro ywak ni kwan matin mar jopuonjre ma giyudo otenore kod weche mamoko kamoting'o chenro ma sirikal notiyo godo e pogo jopuonjre e skunde. Nyalo bedo ni chunygi mang'eny nyohero sport to jogi to ng'enygi to ng'enygi nodhi mani national schools. Mae moweyo day schools odong' ma onge nyithindo mang'eny. Komachielo skund sekondar ma Muer moting'o jopuonjre madok pacho kod mago madagi e skul oyudo jopuonjre 35 kende kata obedo ni gigeno yudo jopuonjre 135 kende. Pod wan gi space mar nyithindo 100. To kata mana mohingo kanyo pod wan gi facilities manyalo accommodate more than that. Kata wanwang'o na nyithindo 200 pod wanyalo accommodate. Keche wan ga very big dormitory kachacha ma nyithindo koro moro cha is empty. Koro nyithindo go pod wanyalo accommodate. Kata mano gibed ni gin jo day kata gin jo boarding. Kata boarding ga wanwang'o mana over 100 pod wa accommodate. Japuonj maduong' odok ne skul kolero ni skul osebedo kata maber e piny madongo kendo jonyuol ok onego luor tero nyithindegi. Wan gi mean mar 5.7. Ne wan gi 32 students. Out of 32, adek kende emne nigi D+. Waonge E, waonge D-, modong' gote nochako C- and above. Kamano bende St. Patrick Segere bende ywago nok mar jopuonjre mosedonjo kipimo kod geno mane gin godo. Aparo ni kendo be gimodwa chandowa nayudo ka nyithindo manomiwa through the direct portal moko no wayudo ko transfer odhi e skunde machal C2 moko bodhi kata mane C1 mbele kono. Samoro sika ber kobiro bedo gi policy ni kama ne iso ketie cha kaber te mibede kik chiw thuolo ahinya mar loko nikech kiloko to nitie skunde moko ma biro dong' nono. Ngalambuor ma en jatend skundno jiwo jonyuol mondo oter jopuonjre e skundno kolero ni kony mowuok kuom jaod bura margi omiyo jopuonjrego nyalo chiemo maber kata kapok gichudo. Ne mjumbe osapotwa nyocha wayudo chiemo e yor bando to gi oganda to gi mo mar chiedo. Koro miyo wanafu kabisa maseche mwawuoyene wanyalo miyo nyithindo gi chiemo, wachwako negi chiemo manokelgo to gichama chama. Miyo admission kata gibiro gi uniform kende to kwan gi wasiwasi ahinya nikech chiemo to koro nitiere ma ginyalo chamo. Koloso odiochieng' manyoro, jatend migawo mar somo Julius Ogamba nolero ni migawo no biro neno kaka itimo skundego mani kod kwan matin mar jopuonjre kaluwore ni nitiere ni moko kuomgi nyalo nimo. Simpros Okinda, Ramogi TV. Jodak ma Kingli e Kisumu West nyoro nyomako bimbe moko 2